Riwruok mar Jodolo mawuok Nyanza okwayo josiasa mondo omi olok pachgi kendo thegre gi siasa ma ohiu kar keto maine tiyo ne jopiny. Kagilose boma ma Kisumu, jodologo motene kod Archbishop Winnie Owiti bende osejotelo kuom rem chopo e nyim duol mar NCIC kata kaponi oluonggi kuom tiyo gi weche mag athuya. Rok mane waneno Homa Bay en mana gima tin mar gik matut maricho matimore e Kenya. Kik wanene ni Homa Bay nye ji gore ji ringo. Ma en problem ma the whole Kenya. Sirkal nyaka ng'e gima dhi nyime, gi political leaders nyaka ng'e gima dhi nyime, gine ma gi finance, hooliganism, gi gik makethore gi duto te. Tawa wacho niya, onge sirkal ma dhi nyue, to wuoyo ema nyalo konyo piny. Ka nitiere joma nie power gi joma onge e power, gibiro to giwuoyo waduogo gi dwasongo gi dialogue. To giwachore niya, mae monego wadhi kodo nyime. Ok wanyal bedo gi piny ma campaign chakore ka sirkal moro chakore nyaka giko. Whatever they put the young people to do is a replica of their behavior and what Kenya will become. So we are asking them to kindly restrain from putting our country into chaos. They should rather empower these youths economically. A youth who is empowered will not go to the street to throw stones. A youth who is empowered will not go to beat people. They will become responsible people and family people. Jadbura Mama Kureni John